maru pile ka pile. Lipot makama mano mar jofwambo mawuok e pinje mag Afrika bende aneno ka ok ber ahinya nikech kethruok ratich jofwambo iwacho ni en meko, ndhicho gi monjo ute fwambo. Tiwacho ni pinje mago mag Afrika, pinje 33 otelo e thiro tij jofwambo. Piny Somalia bende wachore kanyo ni nomako jofwambo 46. Piny Kenya ka bende wasebedo kwa neno rakruok mago mag jofwambo e kinde ma bende wasebedo ka chwalo tijewa. Amor ni duogo Efi machiegni. Wadhi mbele gi twak. Minyalo medo samoro. Aya, Agoro. Kotende kod tije mag fwambo. Ingeni fwambo ka, emiwacho ni wane wang jopiny. Wamenyo maber gi marach. To angeni seo mopogore bedo osebedo ka wuok e tich. Mano mar fwambo. Nyaka sani kaluwore koda lipot mano mar Civicus mana kaka sewacho. Pinje 33 osebedo ka thiro tij fwambo. Somalia keto jofwambo 46 nomake. To piny Kenya ka bende wang'e ripode mopogore kotende kod chwalo tich mabedo. Sharon, king'iyo Article 34 of the Constitution of Kenya protect freedom of media. Nikech gima media timo giketo japiny mondo mi participate in a democratic process kata in a democratic society onego bene ging'e gima gidhi mbele. To jo media are in the forefront mar informing and creating awareness, be it in government policies. Kane nitie affordable housing project. Is now the role of media also to inform people that affordable housing project unere kako dhi konyou, to what are the disadvantages mag ka udar kama ne udake sani udhi kamoro. Koro sama interfere ma wasaneno ka the government interfere gi freedom of the media kata in terms of adverts. Naneno ka the last time they were talking, media houses were talking about the government wanted to control them through these adverts, but only media houses are friendly to the government can get business with the government. To mano interfere also with their impartiality kata kako nego benegi timo tiji moge kao side. Kiwacho ni ati nitie media miketo ne ma is friendly to us, ma is not friendly to us. Mano interfere also with our level of openness as a society, as a democratic society. Nikech onego benejo media informwa gikaw neutral position. Usupport Sirkal kama gidhi maber to usupport, kama gidhi marach to ukwedo. Nitie jopiny be nitie sama jopiny dhi marach nikech ka wawuoyo weche mag gender based violence gender based violence ma wawuoyo ng'ama odak dhako modak gi chwore ode matinde kata mana in ratich ng'ato nyalo rocho ng'ama idak godo e ot. Koro jo media tichgi en highlight this kind of violations to giketo in public limelight to create awareness mondo dhano be puonjore kata sama wantie ni wapuonjore mondo mi ng'ato ng'ene to nitie ng'ama okia kata ati en gi ratiro mar dhi school, nitie ng'ama okia en gi ratiro mar the government onego bene miye affordable health facilities kata housing to wasaneno kaka the Sirkal mar Kenya tiyo gi jo media ok en gima gero democracy. Nikech ki ithiro media matin ithiro access to information. Nikech without media we cannot access this information. Matene we can also not make informed decisions on the policies ma government biro godo at grassroots level. Mana kamano